meals. We do meals on order, and of course we do fresh food. We have tilapia, we have kuku choma, we have mbuzi choma. You want the best pork choma ribs, just visit us. Be thinking of where to host your birthday party, just choose us. We'll give you the best package. You are probably thinking where to have your surprise baby shower, surprise your loved ones, your family gathering. Just choose the Elite Gardens. We're here to serve you, and we're sure we'll give you the best. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Mana kamano nyakuram gajwang kamora mara mitira katul makende marwa ketul mara rio kontul mugi kapodwan kande kachel koda Mikai Yvonne Ogola mabende nkacha jatelo no mar migawne mlungoni sawa mabende korotre nkacha mewa nyedendi wakeini mine chutho to mondo megibeda jogo monge wechogo mag tel kuram gajwang wachino kwa dugu telo mara reto dhichao kachel kod somo ote magi wan kande kachel koda ilungoni wangi Jane Okeyo Press wacho ni ka opogore kod Kisumu bende gini utime e counties mamoko. Opogore kod Kisumu bende gini utime e counties mamoko. Kato wangi Ken wacho ni mano female king mwenyewe. Wangi Georgia Bwajo wacho ni nyise otem mule wacho mar floka. Implementation by the county government kaka jagono mantiere a committee mar ward. Is she satisfied with the value for money? Bwajo oketho budho. But chakna gi maja press mwacho ni bende gini utime Kisumu kende koso time counties mamoko bende. So currently sawa project ne wachake gi Kisumu County, but wan gi geno ni ka wayudo more support to wanyalo dhi neighboring counties. Gisani to nen mana Kisumu County. Yes. Wadhi wach ma floka ni. An abuon an jakom mar World Climate Change Planning Committee mar Market Milimani. I'm a voter in Milimani. Market Milimani Ward. Koro noyiera kaka jakom mar dong'e ni World Climate Change Planning Committees nokel mondo together with the communities waber pin to prioritize needs mag community as far as climate change is concerned. Then we develop proposals to through FLOCA. FLOCA is financing locally led climate action. My grant to county government, Michiu as a grant by the national government, but national government you from World Bank as a loan. Koro nonego beni wa timo projects mag climate change magin locally led. Satisfaction na ok danga watch ni more. A lot of work needs to be done because ibro do ni ntire projects
a few madang wawach ni notimore, but koro kang'iyo ni benen locally led kanye man gi problem. Yeah, this was supposed to be locally led, but king'iyo implementation mare no deviate matin from being locally led. Then yudo ka koro projects gi be yudo ka contractor chielo mi projects moko nyal manage. Koro at the end of the day odhi otimo gik mar substandard, yudo ka kata project mar market milimani osechope 90% to konyal tiyo osechung kachacha. Kidhi Jubilee market dhoge ka ibo neno water dispenser, then kidhi Maendeleo city market bibo yudo the same structure, but lawiga ok giti to mago project mag 2023 2024 to one 2026 2027 wado chiegni donje 2027 2028 contractor yudo ka nosechul gino ok dhi mbele, pok obedo handed over. To kata kobedo handed over, samoro yudo kobedo handed over to PMC ok obet piny. Anan ponge chiema contractor osegocho na kang'isa ni Ivon project ni osechopo kama, biuru wabed piny as a nini committee mondo wang'i kaka wanyalo dhi mbele. Koro gima abwajo penjo no ana nyawacho ni wasendiko petitions, wasendiko memorandums, wasego koko, wasedhi gi yo ma constitution omiyowa mondo watim. But ng'eng'ne yudo ka gitemo buok to bok gi buogi. But gima ng'e ni ok osetimore maber kaka onego bed notimore. To gima rach mogik ni wan mano yierwa kaka World Climate Change Planning Committees ok wasebedo meaningfully involved. Jomo osebedo ka involved wa as the WCCPCs en migepe moko mag sirikal. But mag sirikal ahinya chutho pok gimiyo floko bedo locally led. Koro a lot of work needs to be done, a lot of improvements need to be done so that the next phase or team gima the project was intended for. Koro kanye ma leadership bire mok ni jogi nodoli mo ichamo gimo matin an dola tek chalne Aboja wacho ni idwa ling' ahinya an kidhie petitions gi memorandums mase submitted Basha moro wuotho kidhie petitions gi memorandums go te ibo yudo nyinga an nochopo kuma koro jogo ok luonga e meeting gi an ok luonga e meeting mag floka ng'enyne gi sirikal an iluonga gi migepe mok mag sirikal. Koro wan nosewach nyaka ni wan wago koko wapingo county. Iwacho gimoro ni ok nen locally led kaka nonongo bene time locally led tiende ni planning bedo gi jopiny kosebedo project obiro be jopiny ema timo. For example, idwaro loso nitie projects mag pidho yien. For example, contractor ma pidho yien onego akany kuom jopiny. Dong jopiny nigi tree nurseries monego bed ni manyo grube man gi tree nurseries timiyo tender to timo. Inyo ka ginyisi no kwanya timo kia nitiere designated jok monego bed ni watiyogo. Iyudo ka planning no wuondwa ka gima watimo planning ndalo moko, but be development partner noketowa. Then kama kori fwenyo ni ok en locally led, seche ma koro project orumo idwaro tim handover. And as the chair, ma represent Market Milimani Ward, with or without my signature, ngani chulo. Iwinja? Inipo mana ni tich ikelo ng'at mokiewa kure. Timo tich ka. Oko puodho. Gini nonego bed ni create employment ne jopiny. Gini nonego bed ni jopiny time. Ikele negi to gin maging'e. Ing'eni ka, for example, Nyalenda, ne wan gi problem mar floods. To gima nitimo kachacha nen iluongo ni treatment of river. Certain river inyane. Jogi mong'e kuma aora ni rach go mogik. Contractor moa piny moro nono oire kaka odhi understand problem man ka. Koko kelo jopiny before chak implement project to piny gini aora ni ema wawinjo ni clog ga to pidhi uteu. Wabeda ne uru piny mondo ng'iswa ni ang'o mofil ni kwatimo maber kodu ka un involved umbu kelo manpower to gini nyalo bedo maber. Don contractor notimo gino kochopo dire to kidi o block onge kaka ne gino nyadhi. Nochopo kuma idwaro ni koro kamodong' otiek manually. Tagni luong jogi manually nade ka seche mani chako mani tiyo gi machinery they were not even consulted kapok ichako. Chal gi kibiro kelo project kamoro tiparo ni ming'e ni gino jogo dwaro. Locally led tiende ni idea wuok kuomgi, planning wuok kuomgi, they are involved in implementation, they are involved in oversight, ensuring that it has been done according to what their wishes were, and it is value for money, and it is timely. Gi 2023 kidwaro and over 2027.
Is that justice? Pesa mare to nentie. Yes, osechul. Osechul. Koro ere kaka projects mag 2023 wadwaro dhi hand over in 2027 because 2026 ni okane. Yvonne, ine mipuonjo leadership. Ere kaka isetemo matek mar neno ne jopiny oyudo ratiche? Ineno governance ka. Constitution ochiwo ni ka gimoro in go dissatisfied. Inyalo timo letter of inquiry, wasetimo. Inyalo ndiko memorandum gimofil ni yawa, time uruma, ni wasendiko. Nyaka petition makori i-threaten, wasetimo. Ano kanya wuok na dhi ting'o boke ndara ni ati kora andamana nikech ng'ama onego bedi timo gima onego bedi timo aseng'iso, wan gi evidence na aseng'ise to dagi timo. Kanyo kora rite ballot. Because ji paro ka ni demand for accountability ocho nyaka bed violent. Kanyo kuchopo kuma violent okanyal. Anatemo ga social accountability mara obed meaningful. All the avenues mag demand for the right thing to be done asetimo. Gima pok watimo modong and maybe judicial process or judicial process or media. Semocho pokoro ingeni dwa dhi media kanyo koro mano level makoro inyalo lal, inyalo kidhi ot tipo kilal. Koro advocacy okochuno nyaka ibed violent. Advocacy en gima itimo mos. Nitie moko mulungo nyaka jogo. Wasiluongo gi mwabet kod ipe. Koro kata mana George Abwajo nyang'isi ni kata en osetemo. Other people mo advocate go wasetemo. But tie level minyalo gike tiwacho ni we have done 1, 2, 3, 4 and 5. Then we will wait. There's a time of reckoning. Yes. Diponi ma ginyalo timo kama nikech mikaya mochung' ne jakom kanyo. Iwacho ga ni tend mine samoro nyayo ga. Dawe, miyo no donjo ka gigi nosetimore. Miyo ni odonjo okochako kodwa. To kata mana directors iwilo kanyo. Samoro use lao director moro 1 hour. Then kakuru ochiegni achieve gimudwa tim, tiwilonu. Uchako gimoro ni afresh. Udhi chop. Mobiro ni en kata petition. Mane gima timore county ka? Neno use lao ngani use ndiko use ole WhatsApp group. Then moro mudhi achieve muneno ka giru cha dhi timore ni. Ogole okete koni, idhi timo nade? Oroko yot. Kwa dhi kacha, ngeno ka penjo moro wacho ni to bende Yvonne dwaro kom mane higa manyien 2027? An poka wacho na dwaro kom. Chal ka gimi dwaro gimoro. An poka wacho na dwaro kom moro amora. Chieng' mabo dwaro kom, abro nyisogi. An sani pod am pursuing my education. Mondo achope level moro. Maka achung'. Tok bi wach ni ng'ane momiyo achopo kuma chope no. Bobedo ni achopo kanyo nikech dwaro na. Koro afil ni pod onego atiegra. To gi position mantiere gode migao ma Dreams Redefined, afil ni okanyal separate, okanyal mix politics gi tich matimo kanyo. Tich matimo Dreams duong'. Molo mada timo ka ane for example kom matin mogik. Koro gisani pod tich duong' koni. Kochopo sa Nyasaye tabro wacho. Gisani to I'm an active community mobilizer, I'm an active civic and political educator, I'm an active promoter of non-violent participation in electoral and political processes, and I'm an active educator on meaningful youth participation and leadership and governance. Matiende ni create ne jochung' nafas maginya tiegrego mondo gichung', then jopiny be atiego gi mondo wayiere ng'ama berberie. Josiasa ng'enge gi richo gi te. Koro watemo wayiero mabet ber mol the worst, the better devil. At least wayiere the better devil. Koro wapuonjo jopiny mondo gi participate, giyier ng'ato magi feel ni nyalo miyo gi gima gidwaro. Yes. Iwacho gimoro kanyo inactive political violence kacha. Kwa neno kacha bende counties mag Nyanza kikocha gi Kisumu. Kajino ka bende samoro nitire luoro ni apono 2027 kacha onyalo bedo kachiel kod koko. In kaka chiel kuom jotelo mabende koro neno ni oganda odak eno makare. Itimo ang'o neno ni wanyayo lony mabe samoro nyalo bede e yiero? Gisani to prevent possible electoral violence in the upcoming election, what a lot of civic education and peace building initiatives. One thing ma sebedo ka wacho tinde ni, if you believe in democracy, you should be able to protect democracy
and constitutionalism, whether the outcome of democracy and constitutional process are for your favor or against your Not. favor. Kiwacho ni Kenya nigi democracy, onegi bed ready to accept ni ka ng'ati nene to bi ema oloyo. Bini be democracy ni apply to them. Ok ni ka eni ni ema oloyo, eka democracy ntie, to ka bi olo, to ni mano ok democracy. Democracy means you are able to accept and protect democracy and constitutionalism, whether your favorite candidate is the one favored or not. Gimatemo wacho niya, king'iyo gigo duto mamiyo ji gore, debe ni adier wan jomoluoro the rule of law, dok wagore. Constitution 120:10 ong'isowa gima onego bed ni timo ka gimoro ok mori. Kapo ni ng'at moyier ufil ni ng'ani to ok wadwa. Constitution ong'iso gima jopiny nyalo timo mondo ng'ano gol. Onge to about protest. You know kaka young people are protest. Protest is a constitutional right. Peaceful protest is a constitutional right. Kama koro en impunity, en kuma koro udwa ketho gik moko, udwa goji, udwa nego ji. But the other wacho ni wan gini ok morwa is a constitutional right. But the young people gike level maginyalo express their views in a peaceful manner. Kanya makoro ji droga. Then before uchope ndara, have you explored other various means mar address grievances? Because one thing my young people nego learn ni every grievance you work more ma ingo ntiere an institution that should be able to address. Donginyo ka ngisi ni one gi issues e floka, but wangega institution mo address. Wasebedo ko address gito kwa ne change. The constitution kwacho ni koro kanyo koro wadhi warom kodgi wagogi. There's a woman mabende na wito ngimane Homa Bay County kalure gi rally mabende notimore Homa Bay kacho cha. As a woman leader. What do you say? Angome wacho kanyo. First of all, I send my sincere condolences, and it's always sad to lose a human because of quest for something. Okange's condition manomiyo lead to thone, but at the end of the day, ngima late. And ngima nyaloga wacho ni sometimes as young women, let us find, even women, let us find ways of tim gik moko makata kiluonga. Kuminena an gi chier ni okabibiro. Okabibiro. Because abo explore other avenues. An ng'eng'ne okibi nena kuma koko ntie. Okibi nena. Kata mana jok manie family na abongiso ni kiny kikidhi. To kifil ni nyakidhi. Options gin gariyo. For example, gima dwa wacho ni sani kindiko gate kachacha ni onge donjo ka. Ta donjo ka. Dongin kaki ng'amoda ka in minge gimidhi timona. To ka avoid okadonjo, don't I keep myself safe. And I would urge young people to intentionally, or even women, avoid chaotic. But gimano timonero rach, because yidoka jotelo dong ka gen sawa to jopiny ema thoga. Nyisa lwenje gi kuma jatelo tho to japiny odong. Kore momiyo watinde ni onego mawanyalo avoid. Mwanyalo avoid because at the end of the day iwe nyithindi koro kata mana siasa ni ok dhi konyo ni nyithindo. Gidhi bana biro kanyo mondo gimany go political mileage. Komachielo bedo ka women fight against each other, kata ido ka chutho jogo mabende ni siasa gino mabende giwacho media kata giwacho digital platform ok en gino mabe samoro kelo luoro ne joma mine kata wakeini wacha kata kwa chako ni mago bende achiel kuom gino mabende samoro trend on. Women are not fighting each other. Divergent of opinion does not mean that I'm fighting you. Ka in ng'ama miyo to you, I have a different opinion. Gitiyo gi dholuo mok ber ayenje rach kabisa because iro ka ng'ani dwa yanyo ng'ani to ni magi jok ma wadwa yiero. Ing'eni siasa inyalo tim ma ji ok oyanyore. Nitie jo siasa ka Kisumu ka ma osego siasa higni gite. Ibo iro ki yanye to ngi chiemo bo respond ga yany. But nitie jo siasa moko ma feel ga manani sema gi yenyo no. To mane koro kaka siasa dhi mbele. Magi gik ma jopiny wapuonjo mondo ng'i. Ng'ama yenyo kata kapok oyiere ni ng'ama en always en valgani. To seche midwa dhi go kura ntigo ne kura nang'o. A lot of political education needs to be
done. Then we need to train our leaders to our communities to see these leaders for who they are. Sani ok en ndalo moko machon mane wagone ng'ato kura nikech jakom owacho. Sani osechopo kuma koro jopiny dhigo nineno gima gik mosebedo ka timre. Sani piny opogore. But again we discourage technology facilitated gender based violence kumido ka ng'ato dwa intimidate nyawadgi odwa yanyo nyawadgi. Mago gin intimidations ma ok kony kata matin. Sawa en migao mabende koro chako mana gi Kisumu County kende. Dreams. Sawa. Dreams. Yes. Mabende koro chako gi Kisumu County kende kato ugeto dhi kuonde mopogore opogore. In kaka to bende utine joma mine bende woman rep ma Kisumu County neno ka bende usitune yono mabende dwarre maber kabisa. Dreams redefined tiyo Kisumu County, but our project and one of our projects mabe watimo Kisumu County. So our work basically pokobedoga directly working with political leaders. Nikech I associate gi women mostly mang'eny kabisa. A ground kacha bende is there impact ma woman rep tiyo maber? Kata in kaka neno ki assess maber kabisa. I would not say yes, I would not say no. Ntiere grube mose konyore kokadho kuom programs mag office. In kaka evaluate nikech ing'eni understand governance kaka evaluate tij woman rep. Bo tiyo gi mo owinjore. Okay, adhi pod duoki ni ok adhi wacho yes, ok adhi wacho no. Because Dreams achiel ni in 2023 no wayudo ngaf mano promote our reusable sanitary towels. Ntie ng'ikruok e yore mag yudogi, but I can say nitie grube moseyudo kony kokadho kuom program no. Nitie grube mapok oyudo, nitie jo mose benefit, nitie jo mapoko benefit. Koro for me to give a verdict of no or yes, mano kanyal timo because I would not have enough facts to do that. But as an organization onge kuma wase collaborate kode to run any activity or run any program. Now as a leader who understand governance and the role of a woman rep, bendo said timo what is needed. Dong mano koro on your capacity kaka mapuonjo governance. Mano kadhi duoko. Anan pati okay mano kadhi. Ok ni okadwa lweny. Ineno one thing. Don't go ngene nyaka nyiswa insani to bende en wan kama kare. Don't go ngene. Jogi gi abuse office ni gi kala kino ka gitim gima office dwaro. Ka wadwaro ng'iyo leadership to wabo ng'e offices gi te. To magi banya kwa bed piny gi ji to watima social audit. Wabedo bed piny to ng'iyo social audit mokwongo. Every year ntiega planning mitimo. Koro kidwaro rate gima ng'ato timo, ting'iyo ni ang'o mano wacho no dhi timo versus gimotim. Ok inyal wuoyo because of rumors or what you think. MP mari ma Kisumu Central to en osetimo maber. Mano osiepna. Osiepna. James. An pokana mose chwanya but abo duoki kama. Every government office every year gin gigi magi keto their plans no nego beni gitimo. Koro kadwa duoko ni ng'ani ko timo ginyamo tim nyaka bed piny tawacho ni negi wacho ni gibro chiwo basari ne ji adi to negi chiwo ne ji adi negi wacho ni gibogero ndarani to negi gero koso kigero negi wacho ni gibro timo magima bene gitimo koso gitimo gima temo wacho kan ni as young people nyaka watim gimiluongo ni evidence based dissemination of information or evidence based advocacy before I pack jatenda moron ni otiyo maber. Next dawacho yes, next thing mani dhi penya ni otima ng'ongo. But sema bire studio kai, do I have enough evidence to say? But one thing I can say is that tich mangato setimo mokadho ka ema dhi determine gima dhi wuok mbele. But as young people, before I watch ni governor otiyo kata ok otiyo, nyaka obed evidence based. To county mar Kisumu County under leadership mar Governor Anyang' Nyong'o noka Kisumu County to chalo nade? Ng'eng'ne kwang'iyo Kisumu County wang'iyo town. Kisumu County ogik kan. Kisumu County duong'. Idhi korgi penina ginene goba kucho. Idugo mana ka koro county duong'. Mane gima nya wacho. Koro gima nya wacho ni community members wabed piny watim social audit, watigi scorecards wang'e gik mane onyiswa ni botimnwa. Every year wan gi ADP. So every year wabedo gi Sibro. Annual development plans
wan gi fiscal strategy papers, wan gi county budget review and outlook papers, wan gi budget estimates, wan gi implementation reports. Kwabet piny mwang'iyo gigo, you can gauge whether erokamano kwatika tiko mana gi penjo moro kandie 2027 wan kata gi jok mabende ochung' e position mopogore opogore to in kaka ng'ama bende jatelo, you have a very big influence. Yes. Mabende samoro jotelo gi nyalo dwaro mondo mi konygi e timo campaign margi. Ineno ka samoro mana Kisumu County kende mawuoye. Ng'ano ma samoro nyalo telo Kisumu County maber e ng'wejno mar governor. Mano ok adhi duoko. Ok adhi duoko. Napa ne dhi wacho kata one of the women kech I support women leadership. Ana support women leadership. But Orondo ni wacho no osiep ni kado. Mano babwa. O mano babwa. Ng'ano ma nyalo tero Kisumu County kama ber. Mano. Dong mano koribo follow wa mana mos ibo neno ka andi mano gimo ka dhi wacho ka. Female king iyo chako wacho kwa ni ng'ama jachir kabisa, ng'ama wacho pache, mato daki wacho pachi kaya. At my position kaka bet kind. Hey. I'm mandated by my organization to be as nonpartisan as possible. But koro ki you die ground kaka Yvonne Ogola. Koro ma wane chunyo nagi ma koro ground. Koro wase discuss organization, koro wadonje wechego koro ma governors ma koro nyalo miyo Kisumu County dong maber kabisa. Gino sebedo ka chando ganda ma jomoko wacho ng'ane, jomoko wacho ng'ane. Dong as a person ing'e ng'ata mar governor ing'e. Ng'ata mar governor ing'e. En ng'a? Dawe babwaya. To daki wach ne jopiny gi chir. Daki luonga nyinge ni ng'ane ma nyalo bedo governor ma Kisumu maber. Gimomiyo kanya luongo. Gimomiyo kanya luongo. Kai antiere as a capacity of the organization. Koro kanyal take any political sides. But akabire show kaka Yvonne Ogola. Abo bire show to wabro wacho mago. Okay. One gi chama ariyo, broad based government to kod one term gi two term. Anana onge e term mora mora. An gima adwaro. Adwaro good governance. Adwaro governance ma respect the rule of law. Adwaro youth participation be ma respect rule of law. If you come for equity, you must come with clean hands. Clean hands. Yes. Koro Tend William Ruto kata gima bende samoro nyalo no koro sirikal madhi ne gimoro achiel maber ma samoro sirikal ne osetimo en man. Just one. Gima ber ma sirikal ma Ruto osetimo. Kaonge weche ni onge. Okay, there are some in every department there are some. Just one ma samoro nyalo pare go chieng' moro. Gimoro ma nya pare go. Don't ngisi ni anaonge kamala mo. Ineno as a governance advocate. Nje kumaka team analysis nata boydo ko timo maber kabisa. An gi man go against him na gimoro achiel. Ido ka corruption ni malo. But iboydo ka ntiere kuonde motiego. Adier ntie kuonde miboydo ka ntiere lokruok. Mano ka koro waweyo emotions. Ntie kuonde miyudo kata mane health sector. Ntie kuonde miyudo ka kata king'eyo kaka sani dispensaries wagi tiyo gi kaka no giti. Yes, ntie ng'ikruok moko, ntiere some gaps, but iboydo ka ntie again strengthened. Gi work from level achiel to the next. But iyudo ka the burden ma pod bedo ne jopiny iyudo ka koro ntiere bedo be malo. Ntiere anyacho ni ntiere gik motimo mabeyo moka bi mention ka, but as an advocate it is contextual. Okanyal me verdict because anti kuonde moko ma feel ni osetimo maber. Economic empowerment aspects moko ntie mosetimo maber, ntie kuonde moko mosetimo marach, health ntie kuonde mosetiego, ntie kuonde moko tiego, but as long as at the end of the icing of the cake, an increased rate of corruption and chaos and violence, then kanya makoro problem na bede. Kokamano toda ka thulma kine magunero kamano maduong' ahinya.
wagomba kakacha maber kabisa kendo ang'eni jana machunya gi TV kamoro amora mibikete kacha kathul maken magunero kamano maduong' ahinya kuom kete mana chunya gi TV. Erokamano kuom ote magi mioronwa ka ndi meduo Facebook pages mago chunya gi TV nyiso oganda mondo mi oluwa kacha, wana TikTok kacha chunya gi TV, wana YouTube mabende wiki kwil mar subscribe YouTube channel marwa nyakoro Mgajwang. Kapok amiyo ka Yvonne mondo mi wachni mogik kacha to adagoro kamano bende ne jowa mane to kamera kacha, wan gi nyadendi Jane Okeyo Press, wan kacha bende gi nyadendi Morino Ure kachiel kod Medusa machino luongo ni Nelson Mandela Okore, mano wuod ofunyu Jerusalem dala maler. Kachiel kod beja pichwa mabende wan godo kaluongo ni Felix Omondi. Kapok watieko to wachni mogik kaeto bende nyalo moso nyadende mabende wuotho godo odiochieng' ma kawuono mondo jopiny ong'e ni kara okini kendi. Yes, wach mogik adwaro gone AU, African Union, European Union, Youth Voices Lab erokamano kuom miyowa support mar chungi 60 young women gi trainings gi kod upcoming trainings. To partners wambe mosebedo ka mako badewa kwatiyo godo e program ni wagonu erokamano to wamed mentor young women. Sani endiko ka tich ochakore. Wa approach election. Sani monego beni koro wachako wuoyo gi youths. Waneno ka Gunism idho malo. It's a high time we start creating awareness on how can young people meaningfully participate in a non-violent manner, and how do we separate constitutionalism and the opposite. Then ere kaka wanyalo bedo kamoro achiel kaka onagi mondo wariwre mondo kik wa shed blood because of political, because at the end of the day kura korumo to ngima wadhi mbele. To ng'enyne king'iyo lweny jopiny ema hinyore, josiasa dong' ka gin sawa to giduogo gimosore. Koro wang'iyane uru kaka wanya bedo together to moloyo agone Dreams Redefined erokamano gin magiora ka mondo awuoye wach program no to wadhi mbele gi tich. Agone erokamano awuotho gi Penina Chieng' Nyagoba embutie migao ma ok mar sirikal miluongo ni Yan Kenya. Watiyo kodgi kamoro achiel. To gi jo Dreams te Ken aneno kumosa kanyo, Marion Gini, Budget, Rispa gi Watch. Gonu erokamano kuom tuning in, and wadhi bedo gi session machielo to discuss more. Erokamano kuom winjowa. Kukamanya kura Mgajwang ka thul maken magonu erokamano maduong' ahinya ka ngerowa mabende wan godo odiochieng' ma kawuono en ni lwedo achiel ok to nyuogo. Mane tayo chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo One Oritu Masane. Ma en duond onagi.